pachoka nintire kaunti manyamiri Kisii juma mokalo nintire imbo mar piny Kenya niwinjo kanyo kwa jod bura ni tukiwaletea kwa chako duogo nugodo to ngi kaka ukete yo makare Siero kitwak ni machiegni okongo mondi ne japiny maneno wa ukiny makawuono osuru maduogoge japiny nyalo penjo ni bende gibeyo koso giricho nikech masi bendo setemo lero negi ni osuru maduogo gin moko kuom mago mabende jopiny opingo to moko kuom gi ok duogo gen mana naneno ka eco-levy ni bende duogo to eco-levy tax ne maneno ka moko kuom kembe no pingo ma moko kuom gi bende nadwakra na wuok e pacho kae erokamano Sharon okongo anya chako wacho ni igani is the first time en gima pok otimre e Kenya ka it was unprecedented ni the entire finance bill which was supposed to become finance act 2024 no bedo rejected in total and then to make the matters worse normally you expect ni finance bill 2024 no bedo rejected no bedo what yogi the laws no bedo enacted based on the finance bill ma 2023 to mano bendo already ntie gi issues magata sani the government not to put it appeal and that kind of thing because they put a lot of confusion. So for the first time, there's a lot of confusion in a tax environment. Makata suggestions maybe don't make the current CS Mar Finance FCPA party, yeah, our colleague in the profession. But for now, we are trying to get a suggestion. Getting as it is now, the official position in the finance bill 2024. Nobedo disregarded and the is in a long process the laws go be enacted the process mag enacting a new law for now I can just say mag a suggestion no but it will be a very very long process at this point ni taxes go di duogo sani tiparo ni paro go bende ber kichol kram ne okang masani nikech oka jin wuok e nganyo daten piny Kenya mothiche oko mwacho ni kor wabro bedo kwa loso again the timing may also be tricky and also the political environment the truth be said then okay there's some good elements magi wacho ni tiere which is true but okay the political environment there's so much poison in the mind ni jogdo finance bill course the mandatory finance bill again they throw in totality the good things manitima mabeyo gimaricho te no it oko koro gima duoko in the primary enacted acts mitiyo gi choko suru luckily it is there mamagu to pontie gima dan jopinyo ngeni finance bill gi kata finance act kilose gi gin en ga gimino ni omnibus bill otingo clauses mang'eny opogore magiloko chike mopogore in this particular case wang'en chike ma tayo choko suru to pod ntiere mago to poga still effective kwa chako gi chike ma deal gi usuru ma yuto miluongo ni income tax act income tax act is still there usuru mag mondo mi ma oko and that kind of things wan gi gine mag customs one gi excise, one gi VAT Act, called the procedures ma deal gi taxes go. Maulongoni Tax Procedures Act. Mama got at fully operational acts. Mama go be the most itiyogo e choko suru. Koro finance bill tax magi kele kacha. Enagi kele kan gi mondo gi med gi moro gi lock gi moro acts gi ma exist. Koro maybe another approach maji nyalo luongo okitaka sani gima the term finance bill no in ko luongo de ji got very luongo na ngono cause reaction people are very reactive about it maybe in future kata gima ginyangiyo ni which specific acts magida mno gi amend mabo bedo kod a bigger impact in revenue collection to gin nyaka wang'e